Ei chike ma wan godo go, wabedo guided kendo shape ni wanya nyiso riwruok moro ni, "Ah, Nairobi opong', dhi itemane yo Ukambani kocha cha, joka be dwaro ang'ono services midwa chiwo." Kisumu opong', dhi teme yo Eldoret kocha cha, iwinjo? To kamano kamano to jopiny te yudo gini. Chieng' moro nyocha adhi gini Samburu, ayudo ka gin go osuptal, dispensary moro mathin, to gionge mochari. Samburu duong'. Koro apenjogi ni, to ng'ato kotho ka Tere kanye? Tutimo nang'o? Nikech osuptal taneno to mochari to ok ane. Ging'isa ni kae kitho gotieno, ka piny ru gokinyi, wasekowi. Giiko chuth. Giiki chuth, onge gimoro ni kia moro mineno watero ji dala gi sherehe, math motimo kachieng' ma ka onge. Kitho gotieno, tieki gokinyi. Kitho godiochieng', iiki kapok chieng' opodho, nikech gionge gi namna mar preservation mag jomotho, nikech gionge osuptal. To mago pod mana e Kenya ka. Koro iyudo ka migepe moko ma deal e health, weche mag health odhi malo kocha cha, temo konyogi gi nutrition, nikech nutrition be en shida maduong' kocha. Ing'e ni joka chamo ring'o sana. Koro gitim gimiluongo ni balanced diet. Koro iyudo ka nutrition chando gi kono. Erokamano ahinya, Nicholas. Mano nyiso ni sano riwruok mar PS Omolo Foundation nitiere ga en e bwo Yes. PBO. En e bwo.